Oyaure kendo nyako Ramogi Ajuang kamoro amora maintiere machiegni e nonro mar gaset okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajuang pile ka pile wanono gaset mar Daily Nation kachiel koda The Standard mabende wantiere godo e studio okinyi makawuono. To kan kenda mar mondo mi wanon gaset ariyogi antiere kae kod jafwambo wadwa mano Chris Owino. Chris ichio nade okinyi makawuono? Achio maber Joyce. Wamundo chiewi kata kamano nyaka walidh ne joneno magwa gaset. Tich nyaka gore. Kawuono waneno gaset mar Daily Nation kod The Standard. Thuond weche mabende aneno komipeka e gaset ariyogi mago weche maga piedho. Mago jolup jolar kom maduong' e pacho kae. Chenro mabende notimore odiochieng' manyoro mano e mbalarianya mar Catholic University of Eastern Africa. Odiochieng' manyoro jo piny ne yudo thuolo makare mar ng'eyo to ng'ano madhi bedo jalup jatend piny maber kendo ng'eyo gigo magichung' negi. Seche mokwongo ne waneno piem ne kind Justina Wamae kod Ruth Musheru man kora ka jafwamb weche nyoro Justina Wamae oluoko Ruth Musheru. Nyoro DM nyamine. Iwezo no oluoke mokwongo chako oluoke molawe maler. Musho moja. En ne oluoka loka maler. Justina Wamae ne obiro kod poise. Ne ng'ano ma obiro kong'eyo gik ma odhi twak e wiye. Wanyalo ni no ikore makare nikech kata kaka ne waneno kako twak nyoro. No ikore makare mar siro manifesto magintiere godo gin kaka jo Roots Party. Nyalo bedo ni Ruth Musheru oko en jatelo mo ong'iyo twak mbele wang' jowi kata twak mbele kamera koro seche moko ne okoikore makare kata kamano Justina Wamae nyoro ikore ma wakiendo wajakoya bende dhi ikore machal kamano men gima debate ma bende warito neno ka koro jalup wajakoya ema nyoro oyiengo piny kod points mage en manyoro tawala koro wageno ni wajakoya bende kok waiga mwauro tang' to odhiluoko waiga mwoga aero kaka nyoro ne owuoyo ka entiere kod teko ong'eyo gino manotimo e yo makare kendo ong'eyo gigo te makata kano penjo to ong'eyo kako duoko e yo makare to kata kopogore kod mano twak mar ariyo ne ntiere e kind Rigathi Gachagua kod Martha Karua. Twak e kind Rigathi Gachagua kod Martha Karua bende nyen twak ne okobwoga nikech anto nang'eyo ni Rigathi they perform because aseneno ka Rigathi en ng'ano ma ong'e twak ong'eyo propaganda ong'eyo wacho miriambo ong'eyo wacho adiera ong'e kiko gi wil ong'e kako kiko gi ka wadhi nyoro ogoyo Martha Karua 10-0 ahinya e weche mag gwelo mar Martha Karua ne openjo Martha Karua to in jalup Uhuru Kenyatta kose en jalup Raila bende no temo keto wechego mag project kanyo ka bende koro wacho ni ma nyalo bedo ne en project mar sirikal kose nango in project mar sirikal ka Martha bende no temo mar wacho ni gin project mar jopiny gidwa kelo ne jopiny lokruok. Motelo ne debate makamae ne wagomba ka e newsroom to ne anyiso joma ne watwako do newsroom ni ang'eyo Rigathi debate Rigathi manaka se wacho te en jatelo ma wacho weche ma donje chuny ng'ato en ng'ato ma bolo weche to ong'eyo propaganda monyalo loso propaganda bi par ni nadier koro kanyoro odonjo ne Martha Karua e kore ni in project mar Uhuru ok en jalup Raila to en jalup Uhuru nyo ogoyo koyo e kor Martha Karua nyo Martha Karua temo bagni Martha Karua no temo mana chier e seche mane gilose weche mag kedo kod mibadhi kata kamano e weche mag bedo project mar Uhuru nyoro Rigathi oluoko Martha Karua musho moja. Kata kamano Chris ka wachako kod gazet ni mar The Standard gaset mar Daily Nation benda neno mana ka weche go mag atwak manyore mabende omipe kanyo ka achiel kod weche go mag tuke mag ng'we mabende dhi mbele e pinyno mar Amerika mane bomano mar Oregon. Ka wachako kod gazet ni mar The Standard mana mapiyo nikech aneno ka samarwa mano miwa bende tin ahinya. Okinyi makawuono twak mabende no bedo odiochieng' manyoro mano mar jolar kom maduong' e pacho kae mano moting'o Rigathi Gachagua, Martha Karua, Justina Wamae
kod Ruth Musheru mano mar Roots Party. Weche makamago nyakwara Ramogi Ajwang pod wabido medo koloni e twak marwa mokwongo mano okinyi makawuono. Chris ka wamulo mana matin weche go mag yore go mag kedo kod mibadhi. Bende waneno ka jochung' ang'wen gi nolero yo makare yore mabende gibiro tiyo godo kod kedo yor kedo kod mibadhi. Ka Justina Wamae mano mar Roots Party en korka kore no temo siro gino mane giwacho ni ng'ato koyud ni en jamibadhi to nego be ni en ngimane itieko mana kanyo kochiwo ranyisi nyaka pinje mamoko maoko mabende tiyo kod yore makamago neno ni jomibadhi ok ong'wonnegi kata matin. Ing'en piny Kenya en piny ma demokrasia kendo piny mitayo kod katiba to katiba mapacho kae okoyie tenro mar deyo ta nego ng'ato moro amora kaluwore kod ketho nego bed ni itwe kaluwore kod chike mapacho kae okoyie ne doho kata piny owacho mar deyo ng'ato nikech oneko ama otude kod weche mag mibadhi. Ma emomiyo paro mar Roots Party nyalo bedo matek. Kata kamano ok ni paro mar Roots Party ni en paro makocha, en paro marach nikech pinje madeyo jomibadhi mago be gin na ji gin chike magiketo koro kwanyalo keto chik ang'ene e piny kaka e piny Kenya to machik matek wan kod riwruoge ma kedo ratiro mag oganda mabro kwedo par chik makamae mokapar ken chik manyalo tiye pacho kae manyaka wang'im na yo machielo mar kedo aching kod weche mag mibadhi gimanyalo singo gimanyalo poe gimanye Martha Karua wacho weche mag mibadhi ka weche motenore kod yiero mar jatend piny kod yiero moko duto e pacho kae ka dweche auchiel mondo weche yuarok duto mag yiero otiek e dweche auchiel. Weche mag mibadhi bende onego beni tieko e dweche auchiel. Mana gima nyalo sirogo wach mane Martha Karua owacho. Nyakwara Ramogi Ajwang weche motudore kod twak makamano aneno ka gazeti mar The Standard okete kae ni big clash of deputies matiende aporono pogruok maduong' mabende nyino nenore e kinda jolup jolar kom maduong' e pacho kae ang'wen mabende giketo mbele kanyo wach makamano mipeke ito boke mar 2 3 4 6 kod 7 mar gazeti mar The Standard makiyudo thuolo mari inyalo nyiewo mar mondo mi isomgi e yo makare ka bende weche makamago bende wabiro twaka e twak marwa mokwongo mabende biro chakore kanyo saa 1 mar okinyi. Chris adwani wadhi e ito boke mano mar 8 mano mar gazeti ni mar The Standard okinyi makawuono ito boke mar 8 asani koro wach mabende wachore kae ni Raila Odinga mabende en jatenda kweth mar Azimio la Umoja kaachiel kod William Ruto mano mar UDA sani koro wachore ni gitiyo kod omenda milionde e wang bukacha kata e Facebook mano mar nyayo campaigns magi mano kotudore kod kata wanyalo luongo ni posters mopogore magiketo e mbui kanyo ka bende kaluwore kod Ruto kata Ruto chakre dwe mar 2 mano higa mar 2021 nyaka dwe mar 7 sani oseketo posters kata advertisements maderom 535 mano e mbui kacha. Raila to seketo mana 120 mano kochakore dwe mar 7 higa mar 2021 nyaka dwe mar 7 mano dwe mar 11 higa mar 2021 nyaka dwe mar 7 higa ni. Wanyalo wacho ni weche gi mag mbui bende nyalo gikonyogi e nyayo campaigns maggi. Ing'ene weche mag siasa iwacho ni ntiere gima iluongo dhongere ni constituency. Main constituency ma joma rowera ama rawere constituency ma youths jomeka rowere meka dwa dhi goyo siasa kuom thuolo mokwongo. Nitiere kaluwore kod nonro mane ogol ta duoko mane ogol kod IEBC eni rowere okawo atamalo 39 mar jogo ombulu duto e pacho kae mano ombulu milion 3.9. Koro ing'eni ombulu milion 3.9 gin ombulu mathoth manyaka jatelo moro amora madwaro telo ne piny Kenya nyaka get ombulu makamano. Koro ineno posters mar Raila kod Ruto keto e Facebook en mar manyo ombulu mag rowere manie Facebook mondo kech ng'e rowere gi rowere ng'ato madilu kod otek ikia nang'o mamore seche moko nyaki bedi TikTok, nyaki bedi Instagram, nyaki bedi thoth ok ni Twitter, thoth gi ni Instagram, di Facebook o TikTok. To bendi wacho kae ni thoth jo kata thoth posters
kata pichni mabende giketo e mbui kacha. Giwacho ni gigeto godo jogo mantiere kind higni 25 nyaka 23 magin rowere. To bende wacho ni e pacho kae mane piny Kenya, jo Kenya moheo milion 12 tiyo kod Facebook ahinya e pacho kae, mabende joma thoth thoro bedo godo. Ingen e Facebook kae kod Twitter kod Instagram kanya mabende nitiere bloggers takiweyo posters manyogi tiyogo gin kod bloggers makedo negi ma kanyineno nyoro sasa makta mane Raila golo manifesto bloggers mag jo UDA nosechako wacho miriambo ewi manifesto mar Raila iwacho chieng' mane Ruto golo manifesto mare bloggers ma otenore kod Raila bende osechako golo kaka gigoyo manifesto mar Ruto e Facebook kod social media koro jotelogi nikech ng'e ni thoth jopiny ok odhimni rally nitiere jopiny ma bende ok dhi rally ging'iyo Facebook kod YouTube kod social media platforms go koro mago bende ombulu ma dakiwe chien kech ing'e ikian to ombulu achiel kende manyalo mi donjo State House kata manyalo tami dhi State House mane momiyo jotelo gi bende ok ginyalo weyo ombulu kata achiel obed mar rawera obed mar deini kata obed mar jodongo. To bende bing'e ni wach makamae bende jomoko tiyo kod mbui e yo ma ok ne kare. Mano bende mabiro bedo thuon wach mar wetwak marwa mar ariyo kaka jomoko ponono tiyo kod mbui e keyo weche ma ok gin miriambo. Mana kaka iwacho ni ponono nitiere bloggers mag UDA mane wacho miriambo e manifestos mag Azimio. To bende nitiere mago mag Azimio mane wacho manifesto mane wacho miriambo e manifesto mag UDA. Mago bende weche ma bende wabiro twake kawuono ka bende miriambo makamago ponono nyalo konyo loko pach ji kose gin mana weche mag ponono ngiso kata dio ng'ato kata thiro chenro mag ng'ato mag timo campaign kata kamano Chris ang'adi wach nitiere atamalo mag jogo mapok oko neno ni gidhi chunga kanya undecided votes nitiere jomoko ma koponi osiepni onyise gimoro kata osiepni onyise gimoro to nyalo tiyo gi mosiepne ne owacho nitiere jomoko bende ma luwo mna weche mane social media ama weche mane wang jowi kata radio koro koponi wacho propaganda social media nitiere jomoko ma bende kawo propaganda no ka adier nyalo miyo gigo kura kalure kod propaganda gima dwa nyis en ni odiochieng' manyoro bende governor wa Murang'a Mwangi wa Iria nyoro oriwore kod Azimio ang'o momiyo biro mar Mwangi wa Iria ok awach ni biro mar Mwangi wa Iria dhi miyo Raila teko maduong' ahinya but en kod teko mokwongo en ni Mwangi wa Iria wuok e kaunti ma Murang'a. Kaunti ma Murang'a ng'ano mong'e siasa ma pacho kae ong'eyo ni kaunti ma Murang'a e kaunti namba 2 man kod ombulu mathoth e gwenge mag Masawa kiweyo Kiambu weri kod wacho Central Kenya Kiambu motelo kod kwan jogo ombulu mathoth ilwe kod kaunti ma Murang'a. Mar ariyo kaunti ma Murang'a ema William Ruto nie kod mbi mathoth kiweyo kaunti ma Kiambu. Koro biro mar Mwangi wa Iria Azimio nyalo duoko piny mbi mar William Ruto masani koro ni malo e kaunti ma Murang'a to bende biro Mwangi wa Iria en jatelo mosebedo kanyakla kod jopur kaachiel kod jopith ting'e oganda jo Kikuyu thoth gin jopith kaachiel kod jopur kaachiel kod johala koro biro mare kikelo connection mare kod jogi nyalo goyo jek dwaro mar Raila donjo State House. Weche makamago nyako Ramogi Ajwang' mipeke itoboke mara boro mano mara gazedni mara The Standard ka wadhi itoboke mara para duola matayo weche mag yiere pacho kae mano IEBC asani koro wacho ni gisedino ponono rode mabende ne nyalo kelo chochni e yorego mag keyo duoko mago ombulu inya to mago mag duoko mag ombulu mag jogo malaro kom 10 piny Kenya mano weche mabende no wuok e lelo odiochieng' manyoro e romo margi mabende ne gibago wami IEBC geno kendo wa migi thuolo mar tayo tijegi to kamano kopon tiere kamoro mwan go kod to jopiny oko mar nyis gin kakae to kumor lakini so far IEBC temo wamiye mna jingo to bende wakit wang'wa aching' mar neno ni otayo tijene kalure kod okomiwa favor ma en tich kech wachule usuru koro miyo IEBC wan kod geno jopiny obed kod IEBC geno
to IBC mondo mi jopiny yiero maratiro maonge badhruok. Ka wadhi mana mapiyo piyo ito boke mar 10 kanyo bende Ruto bende otemo nyiso jo Kenya ni kik wuondgi ni nengo mag mogo biro dok chien. Mano wanyalo wacho ni mana siasa mar mogo ma pod imedo gore pacho kae. Ka bende Azimio bende koro seyo UDA kuom chiwo singo ma miriambo ne jo Kenya. Kata ka magi mana weche mag siasa pod ma ng'ani seyo nyawadgi to ng'ama chielo bende seyo nyawadgi. Ka wadhi ito boke mar 14 mano mar gazedni mar The Standard okinyi makawuono ito boke mar 14 kae sani koro kembe ma bende rego mogo e pacho kae sani koro giwacho ni podi onge mogo ma nengo ne ni piny. Ka bende sani koro pod gidwaro ni piny owacho migi adiera ni biro chulgi kapo ni giduoko piny nengo mag mogo e pacho kae. Kembe gi bende mana ka kembe mag mafuta magi kembe mag gina okapar ni gidak e Kenya kaka nikech kata king'iyo wach mar mafuta kembe mane kilo mafuta e pacho kae ne tiyo mna kod ngima mag jopiny ka gik tugo. Koro kembe gi gitemo na kelo siasa e wachni. Ng'en moko kuom gi bende otelne kod jo siasa. Koro gitemo kelo siasa e wach mar weche mag miyo jopiny mogo e nengo moyweyo kendo wan kod geno ni piny owacho biro chope winjiro kod gi mar neno ni jopiny ochako edo bando e nengo moyweyo mana kane gisingo e chak jumani. To bende ka wang'e ito boke mar 15 kanyo ka wadhi mana mapiyo piyo governors ma bende wuok e telo mago governors ma bende osetiyo kuom thuolo mar higni 10 koro mano ne gitiyo higni 5 mokwongo ka achiel kod higni 5 mar ariyo mano kochakore e higa mar 2013 nyaka sani governors go koro temo mar sundo piny owacho mar mondo mi obi ochulgi omenda milionde dwe ka dwe ka gisewuok e telo kaka governors ka nitiere moko kuom gi mano moriwo Joho Mutua aka bende ginto osesingne gi lemo moko. Mutua osingne lemo e Kenya Kwanza, Joho osingne lemo e Azimio kono to mamoko gi to koro dwaro ni ponono sirikal obi ochul gi dwe ka dwe. Gino ma bende duol mochung'ne osara e pacho kae wacho ni biro bedo ting' matek kalure ni mano pes jopiny. Gini kod ratiro mar mondo migi pension kata omenda ma dhi yweyo kata kamano onego bena ni imiyo omenda ne koponi weri kod weche mag siasa to koponi podi ni siasa kiko migi omenda makama mana jogo madhi rutaya weche mag siasa emomiyo omenda makama gidhi gikonyre godo ka gintiero kaka kendi wacho ni omenda bilion 2.3 mano omenda ma bende biro jogo machulo usuru e pacho kae biro bedo ka golo higa ka higa kati wacho kae ni mane omenda ma biro cost taxpayers higa ka higa ne governors ma bende osedhi retire aka bende dwani koro migi pesa machalo kamano. Chris adwa ni wang'ia ne weche matimore kata weche mantiere e gazedni ma Daily Nation. E gazet ma The Standard nitiere weche kanyo mag tuke kalore ni Faith Kipyegon nye oloyo ne piny Kenya midila mokwongo mar mula e ng'we ma bende dhi nyime e bomano ma Oregon e pinyno mar Amerika. Wamedo mana oro negi puoch kod pak kalore ni gimiyo piny Kenya rieny ahinya e ng'we e pinje ma okogo. En puoch kod pak ne Faith Kipyegon ka achiel kod Helen Obiri nyaka Stanley Waithaka nyaka katana jang'wech mapacho kae mano oseduogo e pacho kae mano Omanyala ne gimiyo piny Kenya sunga kendo piny owacho kokalo migawo mar weche mag tuke onego bed ni miyo jotugo gi ikrok. Wach mano otimre ne Omanyala en wach mokuno ben timre kendo onego bed ni ing'iyo maslahi margi mondo omigi ikrok malongo mondo gimed miyo piny Kenya sunga. Taka mano en puoch kod pak ne jong'wech kuom miyo piny Kenya kendo tingo bendera marwa malo. Akawa mulo mana mapiyo piyo gazeta mar Daily Nation okinyi makawuono thuon wach mabende gimiyo pek okinyi makawuono en kotudore kod twaka mar piedho jolup jolara kom maduonga e pacho kae kamu gin gimiyo pek wach makamano ito boke mar 12 ka achiel kod mano mar 13 kamano mar gazedni ma Daily Nation. Kata kamano Chris adwa ni wang'i ito boke mar 4 mano mar gazedni mar Daily Nation okinyi makawuono ja ogai mara ODM kata ogai mara Kenya Kwanza amano mara Azimio Raila Odinga Gomos sadi koro wacho ne obiro duoko chien nengo mar ngima e pacho kae singo mabende pod wanyalo wacho ni gimedo chwalo ne jo Kenya e kinde ma gintiere kisera mar gi magombulu e kor gwenge ma pacho ka. Hey, wamigi
wabed kod geno ni singo ma gimiyo jopinygi ok dhi bedo matek keto e tim. Iparo singo mane Jubilee omiyo jokenya kane Ruto wacho ni e bwo dweche 6 adhi gero pawe tuke e kaunti ka kaunti. Nyaka sani kadhi Siaya ok ane kaunti moro nini stadium ma Ruto ogero e Siaya. Kidhi Bungoma onge stadium ma Ruto ogero Bungoma. Koro aparo ni singo ma gimiyo e kindeni gin singo ma gibiro keto e tim, to ok ni gimiyowa singo mar yudo ombulu, to kaka wasemiyogi ombulu to gidhi na chako berre kaachiel kod anyuola margi. Koro jopiny obed motang'. Kapod wantiere ito boke mar 4 bathe kanyo bende sani koro duond burano mar UDA kaachiel kod Azimio sani koro nitiere ywaruok matin e kindgi kaluwore ni giduto gidwa tiyo kod alap mar Nyayo Stadium kaka kanyo ma bende gibiro time rally margi mogik, mano manyalo bedo mogik mano kapok wadhi e yiero tarik 9 dwe mar 8 higani. Wachore ni nyaka sani giduto gisechwalo kwayo margi mar tiyo kod alap mar Nyayo Stadium kaka kama gibiro kete rally margi mogik pacho kae. Kaparo rally mane Raila otimo, Raila notimo Embakasi West Tumaini Grounds giko juma mokalo, ne owacho ni rally margi mogik gidhi timo Nyayo. Koro koponi UDA bende dwa tiyo kod Nyayo to magi na siasa, nikech UDA no osewinjo ka Azimio wacho e giko juma mokalo ni gin gidhi timo rally margi mogik Nyayo. Koro ng'ato manokongo book Nyayo emonego beni imiyo thuolo ma en Azimio. Ne bed ni UDA manokongo book Nyayo ne do miye. Kata kamano magi mana siasa mar medo liet mar siasa e pacho kayo. Kapar ni dhi timo rally Nyayo kata dhi time Uhuru Garden kata dhi time Uhuru Park, dhi miyo jopiny osetimo yiero margi. Koro akwayo UDA kod ODM, yani Azimio kod Kenya Kwanza, mondo gibed jogo matiyo kod pachgi. Kelo lwenyo kidhi konyo. Ka UDA osekawo Nyayo, Azimio orang. Opona Azimio osekawo Nyayo, Kenya Kwanza orang kama chielo kar medo liet mar siasa gima nono. Ito boke mar 5 kae sani koro mano jatenda duond burano mar UDA William Ruto sani koro wacho ni gin ema gibiro bedo kod mbi e od bura ka bende nyaka sani entiere kod adiera ni kweth mar Kenya Kwanza biro bedo kod kwan mar jod bura mathoth e pachoka. Gino mowacho ni biro konye e kalo kata e keto tim chike mathoth maponono onego bed ni kalo e od bura kacha. Ang'eni thuolo aturo dhiyo, lakini gima nyalo lero ne nyakwara Ramogi en ni Ruto olonyi propaganda. Nikech aparo e kinde machien Ruto osebedo ka wacho ni en kod jood bura mathoth ma obwogo jatend piny Uhuru Kenyatta kod jatend Azimio Raila Odinga mondo okel bill moro amora e od bura. To kane okel bill mar BBI e od bura, ne jood bura mag Azimio ne thoth mohingo jood bura mag UDA. Koro ok ang'eyo ni jood bura ma Ruto wachogi gin kure to pok jopiny oyierogi. Jopiny biro na ng'eyo ni ng'ano man kod jood bura mathoth bang' yiero. Nyalo bedo Ruto wacho adiera kata wacho miriambo, nikech pod ok waneno jood bura mowachogi, pok jopiny odhi e yiero. Azimio nyalo bedo kod jood bura mathoth kata na UDA pod ok wadhi e yiero. Omiyo dak wawach ni UDA ni kod jood bura mathoth. Nyaka tok yiere kwa dhi ng'en to ng'ano man kod jood bura mathoth. Akawa ng'e to boke mar 6 gin mana moko kuom weche mabende ne waselero ne joneno mago boke no mar The Standard, kama bende duol matayo weche mag yiero pacho kae IEBC otemo lero ne jo Kenya kaka gibiro keyo duoko mago mag yiero mano ahinya to kaluto mbulu mag jatenda piny Kenya mano e yiero mar dwe mar 8 higani. Chris adwani wadhi ito boke mar 16 mano mar gazedni mar The Standard, mane wach mabende adwani watiek godo okinyi makawuono mar Daily Nation, mane wach mabende adwani watiek godo okinyi makawuono ka sani koro kambi mar reru mano mar Kenya Railways sani koro gibiro chulo jogo mane odara Muoroni mano omenda maderoma milion 20 mabende biro chulgi kalore ni nodargi kuonde magintiere. Wach makamae ineno nade Chris? En wach maber nikech joge ne kod jogo man kod anyuola gi. Seche moko ido ka ne odar gi utegi omuk to gin gik bim no kethre kinde mane imuko utegi. Koro en paro maber mar mondo kech jogi piny owacho telo ne oganda. To koponi itimo gimoro ma hinyo oganda, onego beni ng'ano ka dhano, onego beni ibedo kod paro mar biro miye gimoro ma bende nyalo konye mondo chak go ngima manyien. Koro aparo ne en paro maber
mar mondo Kenya Railway ochul jogo mane oketh gik kata nomuk utegi ke jogi bende gin jo Kenya to railway mane igero no bende dina konyo jo Kenya ok okony le okonyo jo piny. Bende kanyo nitiere kwan ji 206 ma bende wuok e gwenge kata villages adek ma bende yudore Muhoroni mano e county ma Kisumu ma bende nodar kanyo. Mage moko kuom jogo ma bende biro yudo omenda no madirom milion 20 ma bende kambi reru mar Kenya Railways biro chulo gi kinde manodar gi mar mondo mi oger reru. Chris, wach ni mogik kata wach ma bende iluonwa okinyi kata odiochieng' ma kawuono ma bende joneno magwa nyalo bedo kod gombo mar nene wechewa manyien mag odiochieng' ma kawuono. Waluwo weche mathoth pod en kinde mar siasa koro kaw tuch to wabiro miyogi maonge leo moro amora. Erokamano ahinya Chris kuom kawo thuolo mari walidha gazeta okinyi ma kawuono. Ramogi Ajuang' gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet ne walidho ni alidha moko kuom weche mabendo mipeka e gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Gazet momori okinyi ma kawuono dhi inyiew ibed piny isoma e yo makare inya to weche motudore kod twaka mar piedho jogo mabende gombo bedo jolup jolara content piny Kenya mar mondo mi ibed kod ng'eyo ni gibiro timo ne jo Kenya ang'o kaponi giyomo. Ka kamano Ramogi Ajuang' yienwa mar mondo mi wakaw yoyo matin tok yoyo marwa abiro duogo kod twak mokwongo e chenro mar piny kik idhi mabor.